Paro mar yudo sir ewi loko chike mabiro tayo chenro mag apise mag piny owacho kod bende migepe mag sirkal ne ogore lwanda bang' jotije piny owacho kod bad migawo mag jotije piny owacho rem chopo winjruok mar keto lokruoge ma kamago. Jotije manoyuoro e romono manobagi Bomas of Kenya Nairobi nobedo kod penjo mathoth mane ok onyal duoki ka chich nitiere ni okenge ma kamagi kidek duoko piny kwan mag jotije e bede migepe mag piny owacho. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Ne en romo mano kelo kanyakla jotije piny owacho kod jotich e bede migepe mag piny owacho. Romo mano bagi kar bagoro ma Bomas e kaunti ma Nairobi kendo tele gi jatend jotije piny owacho Felix Kosgei. Romo ni ne geto kitayanga chike manyien matayo chenro mag jokanyo mag boards mag piny owacho kod jotije mag riwruoge kaachiel gi bede migepe mag piny owacho kata state corporations. Bang' piny owacho wito kucha chike ma osebedo kata bede migepe gi kuom higni 20 mokalo. Kata kamano, thoth jotije go nochwalo penjo bura ne piny owacho, penjo mane ok oyudo duoko ka jokanyo e bad migawo no osingo twak kodgi malach mar loso kuonde ma pogruok nitiere. As it is one party speaking to the other. You will be given, you will be considered, you will qualify. Put it in the context of a contract between two parties. If you categorize, let us be told this corporation is here and it is supposed to pay this. So how many other mistakes are in this document? If we have a document which is 2 years and you just say we give a letter, can you give us a new document? It is not a time to again go out there and start having discussions that can easily be an impediment to the implementation of this document. Bede migepe mag piny owacho duoko piny kata golo chuth kwan omenda ma ichiwo ne jotije mag piny owacho machalo kaka mag goyo simu, omenda ma ichiwo kinde mag gichopo e buche kata ting allowance, omenda mag migago, omenda mag okumba, omenda mag balang' kod mamoko. What are the rates of payment for board sitting allowance? It is not more than 30,000. Do you have money within the current budget? Or do you say you will apply it from 1st July? So budget affordability and sustainability, if you want to pay 30,000, will maintain. That you have to confirm. Jatend jotije piny owacho Felix Kosgei wacho ni okenge makamagi geto kedo gi mibadhi ma osebedo ka ogo tache bede migepego kod apise mag piny owacho kogolo siem mager mondo mi giti makare gi omenda mag piny owacho. His Excellency the President has directed that he wants to see a functioning government. You have to make sure that public funds don't end up in people's pockets, don't enrich the few, while the general population are suffering. People every day are writing statements, either in DCI or EACC. Every day, many are being fired in their institutions. It may not make news, but things are going on. Several CEOs have been suspended. Luoro ni oganda jo Kenya ni kod penjo bura ewi paro mar chik mar omenda mag 2024 ahinya te kinde mane ngima koro medore kosudo jotije piny owacho mondo mi otigi osuru mochoke yo makare mar kelo dongruok ne oganda ka bende owito kucha mich ma ithoro chiw mag buge kalembe kod mwandu mamoko kaka yor mag piny owacho. As the financial year 24-2025 budget making process culminates in a few days, budgets must be scrutinized rigorously, leveraging technology to check improper payments and maximize value for money. The people are deeply concerned about how their resources are utilized. Kenya wants a government that works efficiently with fewer resources and is more responsive. No more power banks, diaries, or Masai shukas as giveaways. Jotije piny owacho tiyo kuthulo no mar chwalo ywak gene piny owacho mondo mi ochongie moko kuom chikego mondo mi okony e nyalwasi makare mar tich machalo kaka keto lai makare mar okumba mar thieth kod chenro mamoko. So PSC has a constitutional mandate and the framework of mainstreaming PSC is there. Don't worry, we are working together as a team.
Mibadhi osebedo midhiero moko sektas mopogore opogore ma pacho ka. Jatend jotije piny owacho Felix Kosgei koro singo kedo kod mibadhi e pacho ka. Kendo neno ni omenda mag piny owacho tigede makare. Kata kamano penjo maduong' en ni bende okegegi biro nyago lemo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi.